Penj laktar kokalo Ramogi TV en chenro makende mabiro ni odiechieng' mar neno ni wabedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni mondo mwagoe mbaka kendo wapuonjre mathoth odiechieng' makawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio abomie thuolo obonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaito kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari kendo e penj laktar. Ero kamana ahinya ne joneno wa iluonga ni Dr. Frederick Ochenge an wuod Agoro Nyakach Obingo School. E dala mar Nairobi ka atiyo gi Jokibera level 3 hospital kanyo mathiedhe jotuo kamano. Moro nyalo nyiswa ni ilonye thieth mage nikech ngeni thoth ni lakteche biro ga gi lony mopogore opogore. Yes, ero kamano ahinya an general practitioners nyiso ni tuo moro ma jatuo biro ga hospital kanyo wabiro deal kode kendo bo thiedhe kamano. Kawuono chinyigo moni wago mbaka kotenore kod tuo mane Dr. Ochenge? Kech kaka neno statistic kaka ne wane hospital kacha aneno ka jotuo mabiro sani thothgi gibiro gi tuoche mag iluongo ni upper respiratory tract infection modeno gi dholuo athung'a ni aneno kod biro mang'eny ahinya miluongo ni bronchitis ni en ema aneno ko ng'eny ahinya kacha kabisa. Wayudo ka almost 70% mag jotuo mabiro hospital kacha nigi tuo ni. Koro mane kawuono mondo watem lero joneno mag johero mag Ramogi TV kaka tuo ni kele, kaka wanyalo ritore, kaka wanyalo geng'e, kaka wanyalo thiedhe bende kamano. Athung'a biro ga kideje mopogore opogore koso athung'a en achiel kende kaka mokoro wedo che makawuono bronchitis ni athung'a achiel koso athung'a biro e kideje mopogore opogore. Athung'a kaka thoth jong'eyo en ikele gi virus. Ngeni virus kaka nyocha wan ga athung'a moro mar COVID-19 papa nyocha korumo. Then wan gi moro mar cold and flu ni, then wan ga athung'a mar bronchitis ni. Koro athung'a gin kidienje mopogore opogore kaluwore gi makelo gi kaka gilandore bende kamano. Ma athung'a duto te ikelo kod kute mag kidienje mag virus kata kamano gipogore thoth ni pogruok en ang'o ka kidienje mar kute makelo gi tena achiel. Koro kaka kawuono kaka athung'a mwadawe mar bronchitis ni wayudo ni owuok e lungs kech most of this athung'a giwuok e lungs gine kama ma regulate yamo madonjo gi mawuok e dend dhano. Koro sama nitiere infection e lungs kacha ka nitiere gimoro uchafu moro ka nitie kanyo kata ka nitie virus moro ka nitie kacha ema kelo athung'a ni. Koro kaka en athung'a mar bronchitis ni en obiro sama leche pipe odundu magolo yamo maber kendo kelo yamo magolo yamo maricho kendo magolo yamo maricho e lungs kendo kelo yamo maber e lungs ka nitie gi mochwanyo gi kata ka nitie gi mo irritate gi to gi swell yani gi ineno gi koro ineno ka koro kaka odundu no kapo ni nitie gimo trigger gi ka nitie gimo trigger ka to gi swell yani gi kuot. Koro sama gisekuot no nyiso ni gi interfere gi the neighboring no. Koro sama gise swell koro ayudo ni koro nyiso ni yamo bedo matek mondo kadhi. Kasa mosebedo matek mondo kadhi then samo swell bende nitie lining magolo mucus magolo thinyo. Koro gizo thinyo bedo mang'eny ogolo thinyo mang'eny. Koro thinyo kosebiro mang'eny to bede pipe kama onego bed ni yamo kadho godo cha. Koro sama osebedo kanyo koro mino kelo athung'a no. Koro sama athung'a no osebedo kanyo koro nyiso ni jatuo ni biro kete mondo fall nikech sense ni nitiere foreign body othinyo bedo mang'eny e pipe mokelo yamo no. Koro nyiso ni nyaka koro tem mondo fall mondo golo thinyo ka mondo yamo donj maber. Koro sama gino swell manyiso ni bronchitis ni sama virus osedonjo kanyo momiyo swell mo trigger ema miyo koro swell manyiso ni koro kuot lining neno kuot. Koro ema okelo athung'a bedo gi othinyo bedo mang'eny. Kosothinyo osebedo mang'eny to geng'o yamo makadho yamo madonjo gi mawuok. Koro kosebedo kanyo mano ema kelo aonda biro koro ng'atni en ga athung'a kendo fuolo bende. Koro temo fuolo mondo ogolo thinyo ka mane momiyo gino. Koro samo fuolo ni to ngene kaka nangis ni en virus ikele gi virus. Samo fuolo cha
to nyiso ni virus mag bronchitis gi dhi e yamo kanyo. Koro ng'at ma onge gathunga no kong'we muya no to embe chako oyudo gine. Then sama koro ofuolo no bende droplets ineno kaka othinyo mowuok matis moriwore go lawo go bende kolwar kata e surface moro to chako iduogo mulo kanyo bende ng'at ma onge godo no be nyalo yudo mano bende kendo. Koro sama ineno koro gino sama othinyo osebedo mang'eny e pipe magolo yamo no iyudo koro yweyo be bedo matek ne jatuo ni. Koro odwa no chunre gi yweyo. Koro miyo kogolo sound moro magolo wheezing cha mogon hi koro yweyo bedo matek kamano. Then ng'ani bende yudo kaka osachego bila no be nya yudo ka koro kata mano onyalo kata ng'ok bende. Sasa yudo ka sasa nyithindo matindo koro temo chando saidi nikech ng'ino ok ginyal control. Koro omiyo iyudo tuo ni emomiyo waneno mondo wawuoye kawuono nikech en tuo ma is very common nikech samoro nyalo wuotho to iyudo ka ng'ato samoro ojier marach samoro en gi tuo ni iyude. Samoro iwuotho kama ji opong'ore mang'eny ne samoro ng'ato bofuolo bende koro kanyo be nyalo game. Samoro bende mos ma ji mosore go ni samoro imoso ng'at ma nigi athung'a ni chako be yudo athung'a ni kendo kamano. Mama nyisowa gima nyisowa ka daktari ni en kidieny mar athung'a mana kaka athung'a mamoko ikele kod kudi mar virus kaeto inyisowa kata ni thothne okelo chandruok kata irritation e kar yweyo kata ahinya e obo. Moro kapok wadhi matut ahinya wang'eyo ni seche ma muya donjo chakre nyaka e obo amo chako wuogo oko kaeto wang'eyo ni seche ma virus ni odonjo gi kanye isetimo mudonwa matin kod mathoth kaka obedo tegno mondo mi okel kidieny ni mar athung'a. Koro neno kaka mago waluongo ni alveoles koro ka gidonjo ng'eni malo ka ma yamo donjo godo koro kodonjo kama to donjo e lungs. Koro lungs koro chako gole kendo koro donjo to wuok. Koro sama gine negi shida ineno sama koro ino magi ka gikoro gine gi shida gin magi kuot lining maiye ne ino lining maiye ka koro kodhi okuot koro nyiso ni koro bedo matis odiyore koro sama odiyore ni nyiso ni yamo ok nyal kadho mayom. Koro sama osediyore no iyudo ka koro thinyo bende chako biro kanyo koro sama osebiro kanyo no ema koro yudo ka koro yweyo bedo matek no. Koro sama ng'ani temo fuolo mondo otem clear the airwaves tema koro ema kelo godo athung'a no bende tema koro kelo godo thinyo bedo mang'eny kanyo. Koro mane kaka inene koro ineno magi gik makelo no yamo no kamano. E seche ma iwacho ni ka ng'ato fuolo to nitiere kaka samoro gigi kirore yamo kata kirore muya to ng'ato dhi omulo samoro kata surface kuma ne gikirore mano en achiel kuom yo ma ng'ato nyalo yude godo bende. Then kata mana kaponi hugging ma samoro dhi hug ng'at manigi athung'a no bende mano be nyalo yude. Sami moso kata mana handshaking kimoso ng'ato gi lwedo bende mano be nyalo yude godo bende kamano. Mama go thothne e yore mago yore ma olandore godo olandore yamo kae to gi surfaces ma ji mulo kamano. Onyalo bedo yamo kuom thuolo maromo nade? Sana bronchitis virus onyalo bedo kanyo for a long time. Onyalo bedo so long as ipoko gole onyalo bedo kata up to 7 days. Then one gi type ariyo. Bronchitis one gi acute one mangiso ni bira all of a sudden ngiso ni gimoro trigger gino mondo chako swelling. Koro magadhi mulo baadaye. Then one gi chronic moro ma budho. Acute ni eno kawa very short time eno ko budho ahinya eno nyalo kawo gimoro kata dweche ariyo kata dwe achiel kata dweche ariyo. Then sama iseyude no nyalo kawo between 7 to 14 days mondo koro chak chendo. Then moro ma chronic ma wacho ni eno nyalo kawo years eno dhi up to years. Koro gik makelo gigi ahinya gik makelo manyalo trigger kaka ngiso ni gima bwoge then koro chako kuot no. Koro sana joma fuoto ndawa obed math mar ndawa obed kata mana nyasore gimoro ma madho man gi iro be kelo miyo ga gigi trigger ga lechego ma koro gichako kuot ng'ato bedo gi omane. Then joma tiyo kuonde mantiere chemicals obed kembe kaka industrial kucho ma ji nigi chemicals kata kuonde milose rangi gimbe gi trigger ga gini then giwuok ga. Then kaluo kuche yudo kata kasa montie ndalo ma yiende chako thiaw magolo gi pollens ka bende gimbe gi nyalo trigger ga gigi ma gichak kuot kamano. Then joma tiyo kuonde ma ng'ich kabisa obed kata joma tiere cold room ka mago be nyalo trigger ga gigi mondo gitem gi kuod ga. Then joma nigi underlying condition kaka asthma gini be nyalo trigger ga gini mondo obi malo kamano. Aipimo nono nitiere kod kidienje ariyo madongo mar athung'a mar bronchitis ni wacho ni nitiere kod chronic kaachiel kod acute ngiso ni mabira all of a sudden ma gimoro nyalo trigger samoro ne iwuotho kamoro to iyudo ka ng'ato go kata marashi kata marashi gino be nyalo trigger koro nyalo trigger sana ngotinyo ka koro ng'ani kose trigger gigi kuot kose kuot ngiso ni othinyo biro mang'eny
aonda biro ng'ino thinyo kosebiro mang'eny to ng'ino ogeng'o kama yamo kadho godo no kosegeng'o kama yamo kadho godo no koro dhi kelo aonda ma osasore cha aonda ma osasore yero ka ng'ato samoro kadho kama to yero chaka fuolo moro ma sudden mi pinyo tango mang'ane fuolo ne koro mano waluongo ni acute bronchitis kamano ma acute en thothne mantiere gimoro mobuoge to chaka mapiyo kokalo kinde. Yes, then en oko last for long oko kawo ndalo mang'eny oko kawo muda mang'eny then en bende oken very dangerous oko nyalo nego ng'ato. Then koro chronic en makoro budho ma koro ngiso samoro ng'ani en ng'at mosebedo kama dho ndawa for long ma gini koro gino oseng'iyo koro gino bronchitis ino koro kuonde ma pipe ma yamo kadho godo osebedo ka gin gi yara kamano koro mago nyalo kelo mano. Then jomoko man gi tuoche moko samoro ng'eni samoro sayudo acute no chak idhi make sure ni yude en gima recurrent yani yude saka koro dhi bedo chronic yani odhi ng'iyo kodi koro en odhi kawo higni mang'eny kamano. Higni onyalo kawo higni mang'eny nyalo kawo kata mana 2 years 3 years kapodi mana ga onda no. Yes, sinyo jomoko ma follow for a long time ng'ani en onda ni ok rum kata jondawa mi ng'ano follow ka jandawa kamano. Thothne jomage mothoro moko isipimo na jogo ma samoro foto ndawa, jogo matie kembe, ma samoro iro ng'enye, jogo ma samoro ntiere puothe, ma seche makaka koro wino kata buru mag maua weche makamago kata jogo matiyo kuonde marange nitiere. Nyithindo kachiel kod joma dongo thothne ng'eny kuom joma dobed nyithindo koso joma dongo makoro nigi exposure mopogore ne triggers. Yes, koro with the bronchitis and no cut across all ages, but joma ng'awa ahinya, joma koro temo ga ng'awa ahinya, joma tiso, joma nyithindo matindo otemo mago kabisa. Then gi joma beto ti nikech immune system gi odok piny, joma beto ti bendo yudo ka otemo mako ahinya. Then joma nigi condition moko kech nitie underlying condition, jomoko nigi tuoche moko mag dak godo e dendgi kaka joma nigi tuoche mag pressure, joma nigi tuoche mag diabetes, jomoko nigi tuoche kata mar asthma ng'eni gi mbele gi joka lungs go embe gi jogo nyalo kelo gino. Then joma nigi HIV AIDS, ng'eni HIV AIDS oduoko immunity system mar rogeche magware gi del mag del piny. Koro joma nigi HIV ni ng'awa ahinya, nyithindo matiso, joma dongo, jomoti, then kachiel gi mine mapek bende kamano. Wabro ng'eyo ne seche ma ng'ato immunity ne kata rateke ne ni piny gima timore ok ang'eyo ni triggers gima koro gibedo triggered mayot ok ang'eyo timore seche ma rateke ma ng'ato ni piny. Yeah, sama rateke ma ng'ato ni piny koro nyiso ni immunity system yani askeche magore gi tuo moro amora e del kanyo. Ng'at ma immunity ni piny onyalo gamo tuo moro amora e yo mayot kata obedo tuo moro amora nyalo gamo e yo mayot. Koro ng'eni kaka bronchitis ni koro kopono kadha kama ng'ato ni kode kata matis kech kin gi immunity man malo nyalo goye mok nya yude, but ka immunity ni piny yot mondo igame kabisa. Koro joma immunity gi ni piny sama gidhi kuonde mabilago yot mondo giyude, sama gibedo exposed kuma gi triggers nyalo bede koro gin joma yot mondo gigame kabisa. Kamano. Waboka uyuyo ka waduogo to wabo ng'ane ni seche ma tuo ni odonjo kata seche ma athung'a ni odonjo thothne utimo del nade, imiwa ranyisi moko gik matimore to timo del nade, mago gimoko mathoth wabo ng'iyo e kidieny mar ariyo. Kik idhi mabor nyakwara muge jong'o duogo bang' thuolo machok mokalo kapod wantiere athung'a kidieny mar bronchitis ma bende wayudo kacha dikele kod kute kidieny mag virus ma bende thothne karateke ni mar del ni piny bende onyalo nyori kata onyalo yware kapok ochango. Kik isudi. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chamyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sige yung cheptangung na mingin nasi magiger. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangin ne. Kaiger, ay mo nagako kasi wearing ngungkoy. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit witado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabiriyo Aria Burachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Inspector odiochieng' makawuono ni anawuok kae. Kulwan kaurin? Omera, tema ne rango kae maber. Babu we mantie kae. An naparo ni gima chal kamae ok chak nuore anyuolawa kae. To koro magi tang'o? Gik manotimre higni mokalo, kendo aneno kochako nuore anyuolawa ni. Mae en wach mamiya kuyo maduong' ahinya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Frederick Ochenge mabende en general practitioner kata en laktar maneno jotuo mantiere kod tuoche mopogore opogore. Kato kapo nono ni adwaro ni mondo mine specialist obo konyi mondo ine ja laktar molony e tuo mabende idwa ni mondo mi okonyie. Wang'e athung'a kidieny mar bronchitis mabende bire kidienje ariyo. Wantiere kod chronic kachiel kod acute, pimo nwa pogruok e kind athung'a gi. Kato bende mi waranyisi ma kapo nono ni neno to inyalo chich ni nyaka bede ni nitiere kod athung'a mar bronchitis. To kapok wadonjo e ranyisi gi matut mokalo, daktari seche ma athung'a ni osedonjo, nyisa ni otimo del nade, kata seche ma kutegi osedonjo otimo del nade, okelo chandruok mopogore opogore ne del, otimo del nade? Koro mokwongo athung'a ni kosedonjo, virus kosedonjo dend dhano, koro mokwongo eno nyoso del, kech ng'eni odhi attack kama yamo dhi godo mawuok godo kendo donjo godo. Mokwongo ojonyo del, then ng'at manigi athung'a ni bende kaka nawacho obiro bedo ka en ng'at mafuolo moro mosiko nikech odwa ni mondo nikech athung'a osebedo e line mar yamo kanyo, koro odwa ni mondo golgi, koro ofuolo moro mokasore cha. Then kaka wachono bende odhi bedo gi homa bende mothinyo koro wuok ka mola. Then ng'ane bende odhi bedo gi difficulty in breathing, yani en gi shida korka yweyo bende nikech yamo leche kar yamo kanyo osedhi obedo matis, koro gizo gi kuot, koro yamo koro mondo koro kadhi bedo matek, koro gizo biro bedo gi difficulty in breathing. Then ng'ani nyalo develop fever bende. Yiro ka koro samoro kech otemo otiyo gi muya mang'eny mondo ywe, nikech otiyo gi a lot of energy mondo ywe, koro obedo gi difficulty, obedo gi del machwakore, temperature mabedo malo bende. Then ng'ani bedo gi ool bedo gi fatigue, yani ool. Kamano. Ok moro kawinje maber, inyalo lero nwa ni seche ma ng'ato fuolo mang'eny ool kato koro bedo kod obedo gi fatigue nyiso ni ojenje ola generally kinen tino ni ng'ani tutu adier. Kamano. Then ng'ani bengin sama koro fuolo ni kata chiemo be koro konya chiemo malongo, nikech ofuolo mo konya kata chiemo malongo, koro nyiso ni olalo dhadho mar chiemo bende. Kamano. Ano ka wantiere kod picha maber mokalo, moro nyalo wuotho kodwa e picha ni daktari?
Koro magi e ranyisi ma kabisa kaka ranyisi frequent coughing nyiso ni en ng'at ma osiko fuolo nikech odwa ni nikech othinyo bedo kar yamo kanyo koro odwa ni mondo ogol gi oko. Koro mano miyo fuolo mang'eny kabisa. Then body weakness kech ing'e ni homa generally kata kaka ing'eye otow fuonde mag del kabisa miyo kata ng'ato nyalo biro sal kucho en onyisi ni en gi malaria to kare mana gi homa ne. Koro ineno ka samoro bedo gi weak immune system lower the immunity system kaka nawacho nyiso ni rateke mag del koro dok piny kabisa koro tuo moro amora nyalo make samoro amora. Then ineno ka mucus samoro nyalo biro kata ma ineno ka wacho ni agolo othinyo moro ma yellow kata ma gicho ma ralum mano ineno kanyo. Then ineno ko yweyo odani mondo ywe to ng'adre yweyo to dano ng'adre nikech koro othinyo pongo kanyo odani mondo ywe yamo berano kadhi koro ubedo matek koro kata kinyo kore kata kipimo kore yudo ka kore is congested. Then yudo ka en gi liet bende nikech otiyo ga lot of energy mondo oywe koro makelo liet no. Then wich mabero yudo ka ng'ano bende wiye bare kabisa. Koro jenda yudo ka ng'ani gi tuo mar athung'a ne kobiro start kudu mostly giwacho ga ni gi malaria koro nyaka watim ga test. Koro miyo ka ng'ato biro gi tuo sida bilagi watimo ga nyaka test mag malaria gene go mondo wang'e ni en gi malaria kusen gi tuo machielo bende kendo. But mostly yudo ka the dalil minja wacho gi thoth joma biro ko hospital magi gik magi biro godo ga giwacho ni gima sida magine godo ga kamano. Seche ma pod in kanyo no daktari wacho ni kata ni thothne yudo ka ng'ato ok nyal yweyo maber ga moyweyo ma ka otendre kod chenro ni apa ni wanyalo winje maber nikech koro thinyo dhi mopong'o obo ma koro ok nyal yweyo maber koro yudo ka muya ok donj to kuoge yo makare koro ang no struggle odwa ni mondo mi otem matek mondo mi oywe kae to seche ma koro delo lipimo no kata ni nikech ng'ato ok nyal yweyo maber tiende ni kata muya kata oxygen ok chop kuonde mopogore del miyo ng'ato ang no fuoni mag del ang no jony lipimo no kata bende seche ma ng'ato fuolo mang'eny tene ni system temo mondo mi ogol othinyo ma opong'o lungs ge mondo mi oywe maber kamo kang'eyo en seche ma koro othinyo wuok e ume to wuok discolored ma iwacho ni nyalo wuok ralum kata nyalo wuok ratong'. Ang'o matimore e system momiyo ang' othinyo ni nolok rangi kata ang'o modonje momiyo loko rangi momiyo biro ma green kata ma ratong'. Nikech ng'e kaka rang'i samoro nitie kaka mag chronic mangizo en gima osebudho godo kabisa iyudo ka othinyo moko nitie mopondo kuchocho koro gin sama koro golo gi chama koro gibedo gi discolored. Then tip samoro bi nyayudo ka en gi some particles mag remo bende koro momiyo wadwaro ga nwadhi watimo test kech samoro seketho other organs momiyo koro wuok kata gi remo moko matis samoro bedo mabiro ma brown no kata ma blue no. Moro nyalo nyisowa daktari ni seche ma ng'ato osebodo exposed kata oseromo kod kute mag viruses kawo ndalo adi mondo mi ochak neno ranyisi gi to e seche mokawo ndalo gi kute gi timang'o e del momiyo okawo ndalo ma okawogo kapok ng'ato chako neno ranyisi. Koro mokwongo kech ng'eni en virus koro ng'eni virus oluwore gi immunity system joma immunity system gin e piny yani joma roteke mag del gin e piny gichako nyiso dalili ni chon samoro between ndalo 7 kata ndalo 14 gisechako golo dalili gi then joma koro roteke mag del gin malo kawo ga ndalo bet ng'eny kidogo. Then gini tuoni onyalo kaka ng'isi ni ma acute en okawo mana ndalo matis onyalo kawo kata gimoro onyadhi kata up to 1 month kapo ni yudo thieth malong'o to onyalo kawo shorter days. But joma koro margi chronic kaka ng'isi joma fuato ndawa ng'eni joma madho ndawa gin joma gimetho throughout sama gimetho no to gigo trigger to pod omedo mana fuolo to medo bedo gi dalili gi koro gin magi nyalo kawo very long time kamano. Then again onego bed ni sama ineno dalili go onego bed nitie yedhe ma kitiyo godo to nyalo punguza days monego bed godo kuomi kamano. Nikech kaka thothne athung'a kaka mag viruses gi del gore kode kende ng'eni nyalo konya del mondo mi ka del chwakore to ntiere kaka liet no ema bedo controlled to ng'enyne ni usepimo no wang'is ni modh pi mang'eny wahero ga ni mondo ji modho ga pi mang'eny at least mondo otem duoke piny. Seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi onego bed ni odhi e osiptal koso ma gin gigo ma ng'ato nyalo thiedho dala nikech niwacho kata ni del biro gore kode ng'enyne. Kech ing'eno biro kech samoro nyalo biro mata en gi some underlying medical condition koro wa advise ng'ato sama iwinjo kini gi dalili gi onego dhi hospital machiegni kodi mondo ng'eni to en ma koso en tuo machielo bende obiro kode but tuo moro amora onego bed ni dhi hospital mondo iyud thieth malong'o kik ibed ot ni dhi gore kode kende. Okonego bed ni dhi ni bed ot ni tuo ni biro gore kode onyalo nyori kamano. Seche ma ng'ato osebiro e osiptal thothne ng'iyo ranyisi koso ntiere kaka utimo test mondo miwach ni ma en bronchitis kata ma en kidieny mar athung'a ni. Koro mokwongo ka jatuo biro hospital kacha wakawo gimoluongo ni medical history
wang'iyo to en gi dalili mage ma en godo, then wang'iye kaka en bende gi samo nyalo pimo kata kore, wapimo gima wapimo godo cha mondo ang'e to kore no chalo nade. Then kwaneno ka gigi gin kamagi to wanyalo kawo waluongo ni nasal swab moro mikawo ndalo covid nyalo paro mano iso e kama tigolo thinyo matis to watere lab cha. Koro wanyalo timo mano bende. Then wanyalo kawo jatuo ni bende kwaneno kodhi marach ahinya to wanyalo timne kata mana checks x-ray mondo ang'e to kore to chalo nade. Then jatuo bende kobiro kucho wanyalo kawo kata rembe bende mondo ang'e to koso bende gi bacterial infection moluwore gi ma nikech samoro kata gi pneumonia bende makelo ne gini bende kendo. Then wanyalo timo na x-ray, wanyalo pimo swab neno wapimo gino kwangi ka en gi virus go nikech samoro en mat samoro kata en gi tuo machielo kendo. Then wanyalo pimo rembe bende kamano. Moro kaka wamedo sudo ka wayudo picha mar obo mogo x-ray to nitiere kod athung'a kod obo mogo x-ray to onge kod athung'a nikech ok ang'eyo ka athung'a bende kare x-ray nyalo ga kwanyo daktari. Nyalo gole kamano. Nyalo gole sana man gi gini biro neno ka en gi clouds moko kanyo. Kamano. Ma kaponi ng'ato neno ka nitiere gi ranyisi to tema tek mondo mi odhi e osiptal mantiere machiegni mondo mi yud kaka inyalo pime kapono no churi nyaka pime to thothne bende ong'e donge to wachni ma nyaka bende en wang'e nikech with the experience wasebedo god waneno wach mata en athung'a to wamiye mana yath wa manage. Ano kaponi nitiere kod ranyisi momedore ka daktari machi neno kaka neno koro ng'ane follow koro sama ng'ano follow ni neno ka koro droplets mawuok ge ne koro droplets mawuok go koro ng'eni samoro kodhi kata kuomi kata kodhi e surface machielo yot mondo ng'at monge gode kogame to nyalo yude. Then wheezing winjo ka koro odwano yue to muya mondo kadh kacha bedo matek nikech yudo kothinyo bendo sepong'o kacha kaka nang'isi cha koro minjo kodwano golo wheezing no. Then ineno ka soft throat winjo ka samoro duonde ka bende koro duonde ka rewre winjo kodwano rewre koro samoro rewre to bedo malit bende. Then biro yudo ka dende lit mar del dende be lit kabisa. Then winjo ka samoro winjo koyo en koyo mabiro to lal gi koyo biro liet biro then en gi wich mabero kabisa bende. Then winjo ka samoro dwane chunye ting'ore nikech sana joma nyithindo matiso iyudo ka samoro ng'ato wacho nyathina fuolo mang'ogi nikech iyudo ka samoro temo ywa othinyogo to lewo chunye to ng'ok ga koro mano makelo ga wach mar ng'ok no. Then iyudo ka koro yweyo ne bedo matek. Oyuyo to ng'adre. Koro iyudo ka generally magi ineno dalili gi thoth joma biro hospital kacha magi biro godo. Edho biro ka fuolo, edho biro ka en gi wheezing, samoro en gi sore throat, but mostly samoro biro ng'isi ni dende lit te. Kamano. Ka tutimo test mar malaria mondo mubed ga diera ni nyaka bedi mondo wa rule out ni en bronchitis ok en malaria. Koro nyaka rule out nikech wanyalo wacho ni en bronchitis to kare malaria be nitie iye kanyo. Koro wathiedho bronchitis to wawe malaria then ka malaria dhi nyo jatuo kendo. Kamano. To bende othoro ga bedo kod cases ma ng'ato ok madh ndawa, ng'ato ok ti kuonde marange nitiere, ng'ato ok bed machiegni kod perfumes kod gik makamago to pod obedo kod kidieny mar athung'ane. Yes, kech kaka ng'isi ni en gima ilande yamo. Kech ng'eni yamo ji te ng'we yamo. Kech samoro idhi kata chiro kucho ng'ato fuolo iwinje koro nyalo yude. Samoro idhi kanisa ji pamo ji wer yude kanyo. Samoro kata mana offices ma ji nitiere the same do mumulo no ng'ato machielo bo mule ng'ato bende ni kode kanyo bende yude. Koro moyo encourage ga ng'ato ni at least onego luok lweti school midhi e public places onego luok lweti onego bene sanitize at least kinyalo keto face mask bende better mondo at least koro kik ng'at ma onge godo oyude. Kamano. Iwacho ga kacha ni parne gi udu kata ging'eyo nitiere ga gimoro ma ji ne timo diere mar athung'a mar covid kumido ni ji ne luoko lwetgi gi pi mamol gi sabuni yudo ka ne ji thoth ne rwako mask yudo ka thoth ne ji ne nyalo timo kendo ne ok musre kata geng'o kendo daktari quarantine kibedo kode to ibedo kari kendi. Yes kech wayudo ka ndalo mane wan gi covid no ngeni covid be is a viral infection mana kaka bronchitis wayudo ka ndalo no practice mane ji timo ndalo no wayudo ka tuoche mag aonda gi oma gino doga piny kabisa hospital. Kech hospital gino kawo ga statistic wang'iyo tuoche ma obedo mang'eny ndalo no. Koro wayudo ka practice ni kaponi nyalo timo kata mana sani tuoche bila gi nyalo dok piny. Kamano. Eti ni tuoche bila gi thoth to ji no we gi nango daktari. Muri nyalo ng'eni ji no lur mana covid nikech ng'eni serikal bende no ng'eno keto ji wear mask. Koro kaka ne gise declare ni covid odok piny cha koro ng'eni ji bende oduogo regea. Koro ji oduogo wegi but sani no kaka dweche mwa kadho 2-3 sani nyo
tuo mar athung'a ni ng'eny kabisa. Kamano. Erokamano Nyamaka, wantiere kod luoko lwedo gi pi mamol gi sabun, wantiere kod rwako mask kanyalore, wantiere kod keeping distance, kikibed kamothung'ore kod weche makamago. Mago gi moko mathoth wabong'eyo kaka wamedo sudo. To bende pimonwa kata ni nitiere kaka seche ma trigger obede obo kaka koro wantiere kod picha mar obo maber kendo mata bedo gole maber. Very good. To trigger no dhi obede kato okuot. Okuot lining ma iye cha ma koro kuot. Koro samose kuot no, ngiso ni koro kama yamo kadho koro dong matis. Koro samo dong koro matis no, samo kuot cha bende ngeno oro message ne kama thinyo wuo godo. Koro thinyo bedo mang'eny. Samo ko thinyo bedo mang'eny no, to biro block kama yamo ne kadho godo no. Koro ngiso mondo yamo kadhi koro biro struggle mondo kadhi ke ngeno thinyo en thick. To yamo to is light. Koro mondo kadhi ke bedo matek. Koro makelo ga koro koso bedo mane makoro kelo anda no, to kelo del malet no, te makelo droplets go bende kamano. Ilero nwa maber mokalo. Kang'eyo ni seche mosetim nonro gi tests mar bronchitis daktari. Thothne itime kanyalo time kata chemist, nyalo time pharmacy, koso nyako ng'ato dhi e hospital mopuodhi moyangi. Sana itime ga hospital moyangi maduong' nikech ng'eni with the pneumonia kata kida time x-ray ok nyatime chemist kata gini nyaka dhi hospital mantie mana gi x-ray, then kata hospital mag sirkal bero hospital mag sirkal sani thoth gini gi x-ray machine go, then ginyalo test gigi bende kamano. Koro gin gionge gi rapid test kits, gin nyaka dhi kacha matim gatima e lab kamano. Ma embe nyaka tere e lab. Embe nyaka tere kwa kao kaka nang'isi ni wanyalo kao nasal swab, ng'isi ni wagolo othinyo matis e umi kanyo, mano nyaka tere mana e lab. Kech kwa kao rembi bende, mano nyaka watere e lab. Then x-ray be nyaka watim mana e lab, nyaka watim mana hospital. Ma kaponi ng'ato nitie kod kidieny mar athung'a tem matek idhi e osiptal, kik item thiedhori kendi nikech moro kaka wamedo sidi biro pimonwa kaponi ng'ato kothiedhe tang'a dhi timore kata complications mage monyalo bedo godo. To kapok wachopo kanyo daher mondo wachak wamula ne weche mag thieth. Namba achiel wacho kacha ni wa manage ranyisi ma waneno ka waneno go ken liet wa make sure wamiye some analgesic to tuliza liet no. Then kaka nang'isi ni en oma wa encourage gani jatuo man gi oma man gi bronchitis onego modh pi mang'eny. Kisa modho pi mang'eny no dhi loosen the mucus othinyo dhi bedo malight. Ko samose bedo malight ngiso ni onyalo yueyo maber. Then wan gi bronchodilators, nitie yedhe miluongo ni bronchodilators makoro gidhi konyo kar pipe ma muya kadho gono koro yawore kama, koro ngiso ni yamo nyalo kadho maber. Then wan gi suppressant, cough suppressant manyalo geng'o that cough nikech ang'isi ni en cough moro mabiro ma orwore obedo mane machiegni mokasore koro mago nyalo konye kabisa. Then ng'ani be watemo ni mondo temo obed gi enough rest, oyue maber. Then ng'ani bende wadwa ni mondo ocham healthy diet, yani ocham fruits. Sana fruit watemo ga encourage jinji, otemo ga chamo matunda, kech matunda kichamo otemo ga boost immunity malo, then koro tuoche kaka bilage nyalo dok piny kamano. Erokamano ahinya, ilero nwa maber mokalo. Kendo wabro ng'iyane kaka olembe kaachiel kod alode bedo boost immunity, mano wabobulo mondo bi odwok thuolo chien ma ng'ato nyalo bedo godo kod kidieny mar athung'a mar bronchitis. Mano en penj laktar e Ramogi TV wantiere kod Dr. Chenge. Kidieny mar adek wabong'eyo ni ponono ni se yude kata ponono ni chich ni yude, osetim test gi duto te mineno ranyisi gi. Thieth nitiere koso del ang' nogore kode, ka del gore kode wabro timo ang'ono mondo bibed kod rateke motegno mar del. Daktari to mogeko matin balanced diet, kopogore kod balanced diet ang'o kendo monego beni watimo. Kiki sudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130.
You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boy. Hot 96. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festa, la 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 Festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo. Japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 9 dhi nyime e badwa mathika kod badwa manyien ma Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Out of nyithindo 1,850 o mol tin ne 100 emuchopo. To adwa appeal ne jonyuol ni kanyo gisewinjo ni NAT nyo withdraw, then it means ni nyithindo jopuonj te nende nyaka bi sikul. Koro miakwagi ni mondo giwe nyithindo mondo bi sikul osomo. Jopuonjre odonjo kidam e thoth sikunde mag sirikal odiechieng' mokwongo mar yepo mar sikunde. Gana ni gibiro timo kama ne gi sign kata oyuno no ko sign akelo misori no ko sign gima ne Jonato neno wan ok wadwa donje mago jo primary wan wawacho wa jo secondary school koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school. Jopuonj mag riwruok mar Kopeto chako ng'anyo margi kawuono ka gisingo thiro somo e sikunde nyaka sirikal winj ywakgi. Our situations in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, negatively because we are not able to pay our suppliers. Tend counties ywak ne sirikal mamalo remo gi pesa mag tayo dongruok kod tayo chenro mamoko mag county. Machiegni kendo penj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu. Athung'a mar bronchitis en achiel kuom athung'a mathoro mako oganda. Wachere kod athung'a kidienje mang'eny mopogore opogore. Kata kamano gima daktari nyisowa ka mabende wasebedo kwa puonjore ni kapono ni rateke ni mag del otegno maber to thothne athung'a nyalo donjo marum kata ka samoro pok omi ranyisi kata kapok okelo ne chandruok. Adwa ni mondo mi wakawie dakika matin kata nyiriri matin wang'e ni to keto rateke mag del mondo mi obed motegno dwaro balanced diet nosewacho. Balanced diet wasebedo kwa wuoye en ang'o gango kaeto bang'e waboduoke picha mabende na penyo ni seche motim x-ray ne kor mantiere kod bronchitis thothne duoko thoro chalo nade kanye mo wachak godo kata wadhi x-ray. Yes, koro balanced diet kaka wang'iso ga jo erwa mag penjo laktar
onego bed ni chamo chiemo moro amora michamo make sure ni nitiere vitamins e iye kanyo joko olembe ng'eny kata mana dala kucho wanya yudo gi nyalo pono gi puodho kata mana chichigo binyalo ng'iewo gi olemo nyaka bed e chiembi then nyaka bed gi carbohydrate ma medo ngufu mar del onego nyaka bed godo then onego bed ni wabed gi starch bende wabedo godo kanyo then wabedo gi fats joka modhe gi to moko ket mang'eny ahinya chiemo mane gi mogi wabedo godo kod make sure ni chiemo ok chama line mar chiemo achiel ni ida madho nyuka to gi imadhe gi nyoyo mar manya onego bed ni item balance gi matundo bed kanyo carbohydrate to bed kanyo then pee bende water ngeni ji tema avoid ga pee but pee is very important and component maber kabisa kamano tuoche kata kute mag virus kodonje del ni isenyisowa kata dakteche mang'eny bende osenyisowa e penj laktar kani thothne del gore kode ka intiere kod rateke motegno ma bende isenyisowa ni achiel kuom gin bedo kod balanced diet alode olembe pi modho chiemo mopogore opogore ma bende ang' no mi dendi obed motegno kopogore kod mano nikech viruses ok thiedhi nyaka del gore kodgi kendi ka rateke ni ber ere kaka ibo manage symptoms tiende niya ranyisi mane ineno ka wabodok chien ranyisi ka waneno kata wich mabero neno kata kor mathung yueyo ma ng'ato ok nyal yueyo maber waneno rangi mar othinyo molokore ralum kata ratong iwinjo kata ka kor ng'ato samoro golo liyo kod weche makamago ok ang'eyo ka liyo ni bende nyalo kelo chandruok ne jatuo kaka ka ng'ato ok nyal yueyo maber kata kamano ng'ato dhi manage symptoms gi nang'o koro mokwongo kineno ogore piny koro mokwongo kaka wang'eni virus inyalo del nyalo kadra rateke ma dendi ni malo onyalo chango mana kende within 1 week at least ka rateke mag dendi ber modho pi tichiemo maber nyalo gore kode but koro chopo ni koro osekadho kanyo ma koro dendi ok nyalo gore kode ma koro ifuolo to in gi wheezing to in gi sore throat to in gi body pain iwinjo gi tin gi liet mabiro gi koyo to gi wich mabiro gi samo idwa ni fuolo idwa ni ng'ogo bende koro mokwongo kwadwa manage symptoms gi mokwongo kapo ni ng'at mafuolo ahinya ema ne koro nyal miye cough suppressant mogeng'o wach mar aonda ma saka sani kendo cough suppressant bende biro miyo thinyo mabedo ka gibiro bedo malight then koro giduoko aonda no piny then wanyalo miye kata mana bronchodilators odhi konyo korka wheezing nyiso bronchodilators gin yedhe ma yawo obo mondo koro yamo nyalo kadho maber koro ogeng'o wach mar wheezing no koro mano wanya miye bronchodilator maber kabisa then sore throat gin mago wanyalo tiyo mana gi painkillers nitie painkillers monyalo tiyo godo maber manyalo konyi but kapok tiyo godo painkiller konyo ga sore throat mageng'o gi sore throat wanyalo tiyo gi antihistamine gi painkillers gidhi konyo samoro en sore throat en gi rem bende obiro gi rem bende koro wanyalo tiyo gi painkillers to gi antihistamine then gi body pain wanyalo tiyo mana gi painkillers go dhi kode maber daktari mago donge yedhe mang'eny ng'ani follow ka wamiye samoro ng'eni ng'ani nigi gaonda then en gi body pain so ng'ino ok ochuno gi bigi te magi te ginyalo biro achiel kata ariyo gi te nyaka gi be together koro moro ka moro ng'isi koro kiwinjo mati idil kode gi ma kiwinjo kata kin gi adek do koro mitiyo mana gi painkillers makonyo mano koro mana kaka idil kodgi koro nitie yath ka yath maluwore gi symptoms min godo kanyo yes to ok ginyal biro gi te ginyalo biro kata mana ariyo kata achiel kata mana maybe adek kamano ng'ato mok nyalo yueyo maber ng'at magamo yueyo to koro nyalo manage kata obedo manage nang'o koro ng'at mok nyalo yueyo malong'o mane wan gi bronchodilators then wan gi kata gi inhalers bende wan godo monyalo miyo ga jatuo bilani mondo koro oyaw muya mondo odonjne maber then gima nyalo bedo marach kabisa ni koro odhi ogeng'o kar yueyo ni kabisa makoro ogeng'o kar yueyo kabisa makoro mana nyalo kelo chandruok ne jatuo bilani kamano seche ma ng'ato nitiere kod ranyisi gi yudo ni mondo mi manage athung'ani ka nitiere dala onge osiptal ma ang' noyud dilators ma ang' oyud cough suppressants ma ang' oyud antihistamine ma ang' oyud painkillers ma ang' oyud gigo duto te ka ng'ato ni dala to dhi manage symptoms gi nang'o onyalo manage nang'o koro mokwongo kaka na wacho dalili gi ok nyalo biro kata nyalo biro kata mana ariyo kendo nyiso nyalo manyo maybe suppressant kapo ni en gi gino onyalo tiyo gi suppressant mondo manage ne gini then kapo ni en gi dende belit be onyalo tiyo gi suppressant maybe gi analgesic mondo konye ok oti kod gi yedhe go te mana kolore gi dalili mane godo no koro ng'at ma dala kuchocho kaka na wacho onyalo muro pi maliet ma warm koro modho pi ma warm no nyalo kech wine kare jatuo bilani omodh pi kabisa pi gi fruits ber dhi konye maber kabisa onyalo tiyo gi mago then onyalo dhi hospital machiegni mondo oyud thieth kamano
Aneno ka wadhi maber mokalo seche ma ng'ato neno ranyisi gi to ber kidhi e osiptal to kata kamano pod inyalo manage kata nitiere kaka pod inyalo temo mondo mi imidendi thuolo mondo mi ogore kode pichani wantiere ka kod ranyisi mabende nyiso jagono mantiere kod kidieny mar athung'a asthma ng'eni asthma gi bronchitis gin te ng'eni giwuok gin nyimine but you know with the asthma ng'eni is a chronic condition en gima ng'ato budho godo for a long time but kaka bronchitis kaka nang'isi nitiere acute mabiro to lal for a short time then en be nitie gima trigger but ng'eni asthma en gima en genetically en gima ng'ato yude e anyuonde kamano ng'ato yude anyuonde to bende ng'ato nyalo bedo yude ng'ato nyalo yude kaluwore gi tich ma ng'ato tiyo bende ng'ato nyalo yude ka ng'ato nitiere kod athung'a mar asthma kaachiel kod mano mar bronchitis waneno ka bende nitiere ga ranyisi mag share kaka koro waneno ka kuom ranyisi ahonda nikech kor opong' kata kor othung' kaka ne wawinjo kidieny mokwongo kor mayuak kor maliyo koro pogruok ka daktari koro neno ka kati body differentiate ni mata en asthma to mata en bronchitis ket ng'ene gi share magi te gin dalili gima chalra kabisa koro gima kelo gima opogore ket gite gi geng'o kor giketo ahonda no wheezing no nitiere magi te gi share mama pogruok ng'ato ok nyal fwenyo koro unless ni dhi hospital mondo oika pogni godo but with asthma kaka ng'isi ni asthma en thoth ni yudo ka en ng'at ma is a chronic condition en gima ng'ato budho godo samoro biro to lal gimoro trigger but bronchitis en gima inyalo thiedhe to rumo kamano wantiere ga kod gik moko mwatimo dala daktari kuom ranyisi ni kapo nono ni ng'ato kore thung'a tidwa ni mondo mi idumri tende ni nyalo chwako pi kisechwako pi tiumo wigi onget kata gi suka mondo mi inhale kata yua muya maliet no wacho kacha ni seche mitimo mano to miyo kata kapo neno thinyo mane opong'o kori giyuka kata gibedo mayot koro kata kifuolo gi oko to bedo mayot wacho ga bende ni samoro nyalo tiyo kod gik moko kaka olembe kata pi mochwaki kaachiel kod samoro ka iwinjo ka dendi chwakore tinyalo yudo kaka idwani mondo miduok dendi chien samoro nyalo keto pi mamor kata kopogore kod mago yore mage mabende wanyalo manage godo symptoms gi dala koro mokwongo ibedo kama open you be in open area ma koro ibedo gi fresh air nyalo bedo kanyo then you avoid tedo gi kendo dala kucho kata jiko kech mago gima miyo gini biro ahinya koro ibedo then kiki umri ahinya moro ma ithung'ori kendo nyaka yud fresh air mano be nyalo konyi kamano then gi matunda kaka nawacho matunda be watem tiyo gi matunda then pi bende watem modho pi mang'eny kamano ponono ni ok othiedhe bonyalo bedo kod complications konyalo bedo kod complications nyalo bedo kaka mage ang'o gin koro kaka nang'isi ni onyalo bogene sama ikar kama yamo kadho godo no kama ng'iso thinyo bede mang'eny no ka koro block completely mang'iso ni lining ka swell kabisa ma koro gidhi gidinore kabisa koro ng'iso ni yamo ok nyal kadho mano in ko onyalo kelo kata mana pneumonia nitie pneumonia mabiro sama gino bedo abstracted ma koro ng'iso ni muya ok nyal kadho malong'o ma koro nyalo kelo tabu onyalo kelo chandruok ne jatuoni kamano giango kendo daktari especially joma koro sebudho joma sana jo chronic joma nigi chronic bronchitis sana joma futo ndawa ahinya ma koro gisefuote higni mang'eny ma koro gino osedhi ogeng'e ma koro nyalo kata ketho onyalo kelo blockage no kabisa completely onyalo kelo blockage mar yamo koro yamo ok nyal kadho kamano ma ato koro nyaka thiedhi mana ko nyaka thiedhi koro dhi hospital emomiyo wacho wakelo kar x-ray cha mondo waneno osebedo maromo nade then koro wakete thieth kanyo poni ratike mag del mag ng'ato yom otemo manage symptoms gi to odwani mondo mi gigi boru bentiere kaka inyalo tema mondo mi thiedhi kata nitiere yedhe ma inyalo chwal godo mondo mi okony jatuoni mapiyo yes yedhe nitie mano miyo nang'isi ni wan gi bronchodilators yedhe mag bronchodilators wan gi cough suppressant ka mago dhi konye then kapod en gi bacterial infection be wanyalo miye some antibiotics mana ka en gi bacterial infection but ma ok thiedh gi antibiotics mana ka en gi bacterial infection moriwore gi bronchitis mana koro wanyalo miye mano but koro yedhe kaka antihistamine kaka analgesics go bronchodilators go mago nyalo konyo jatuoni modhi maber
Wantiere kod cases ma othoro duogo ma kapo ni nomaki to duogo orika kata osiko duogo to kapo ni osiko duogo thothne ang'o momiyo onyalo duogo mapiyo monwore kamano. Yes, koro tuoni kaka nang'isi ne sana especially the chronic one. The chronic one nyiso ni en acute moduore. Koro ng'ani kapo ni in idak gi ng'at immunity mari ni piny tidak gi ng'at mafuto ndawa udak kode ot achiel to ng'ani siko madho ndawa nyiso ni yot mondo gini bed kaduogo ni kata kino ke madho ndawa. Then joma madho ndawa bende kapo ni oseyude to pod oendla gi madho ndawa ni gini pod yot mondo duogi. Samoro itiyo kata kambi mantiere miloso kata modhi madung makechgi kata rangi madung magergi kitiyo kuondego nyiso ni gini nyalo dhi to duogo kendo. Then joma nigi tuoche kaka asthma kaka nang'isi no, joma nigi asthma bende gin jogi nat iris gino nyalo duogo ne kendo. Kata ng'at mano se suffer from TB kech ng'eni TB bende gin tuoche mabiro gin virus mawuotho e yamo. En bende yot mondo ng'at mar bilano yot mondo tuoni chako duogo ne kendo. Kamano. Nyithindo thoro ga bedo kod chandruok nikech samoro nyathi kore odhi ofundore kata kore odhi opong' ni wachno kacha ni ma en tuo manyalo mako joma dongo kendo nyalo mako nyithindo bende. Samoro komako ng'amangogo bro temo mondo mi oywe gi dhoge kod yore makamago. Ponono ni odhi omako nyathi makoro nyathi ok nyal yweyo maber ntiere kod difficulty in breathing. Samoro ok nyal dume nikech en nyathi mapotino ok nyal ume gi onget kod weche makamago. Manyiso ni nyathi nyalo yudo hinyruok mapiyo. Ne nyithindo mapod yom mantiere kod bronchitis daktari. Ere kaka inyalo konyi kata ere kaka inyalo jol gi mapiyo seche ma imanyo negi kony. Yeah, koro mokwongo kech ng'ene ok en gima biro all of a sudden unless ni en acute one en gima o progress mos. Koro momiyo wakwayo ni kin gi jatuo bilani kata nyathi bilani man gi michako na dalile bilagi ber kering hospital kod kikiri nyaka dakika mogik ni koro kidhi kod hospital dhi adha kod hospital chon mondo wang'e ka nyalo konyo chon nikech kine ko geng'o ko rindo nyathi to nyathi ng'ene tis onyalo hinyo nyathi. Kamano. Gima ber ni en tuo kata en chandruok ma del biro gore godo kende ponono ni rateke di mag del otegno to rateke mag dendi in bende inyalo tegogi kichamo chiemo makare olembe kachiel kod chiemo ma balance kama ntiere alode ntiere chiemo magero del ntiere chiemo machiwo teko kachiel kod madini mopogore kopogore kod mano daktari. Wach mane kendo madiher mondo mi pimnwa mondo mi kik wil godo kotendre kod bronchitis. Yeah, koro bronchitis ni en tuo ma wanyalo geng'e especially waji protect yani ikonyori tikonyo ng'at machielo bende kech kineno kin gi athung'a genego keta face mask apan nego gi ok ni mala ahinya. Then tem chamo chiemo kaka balance kaka inyo wacho no moitiga tie mana maber. Then ka pono mi yath ka daktari mi yath ni mwanyedhe gi bang' dala bich tiye gi yedhe gi dala bich kiti gi dala riyo tiweyo. Koro kata joma nigi tuoche kaka mag asthma koro komi yedhe mag asthma go tema mondo tiga tie maber kik weni ini kori chango. Then joma madho kong'a fuata kata joma madho kong'a ahinya kata joma madho ndawa ahinya gin be onego bende giduoko piny nikech sama tuo no donjo to imbe imetho ng'en koro yot mondo otem hinyo ng'ato. Kamano. Erokamano daktari daher mondo wadhi nyime kod twagni kata kamano thuolo momaya wang'a poni ng'ato daher mondo mi otudre kodi nyalo yudi kanye mondo mi wayud konyruok kowuok kuomi kata ka waonge studio ka. Yeah, koro joma sana ndala mar Nairobi ka antie Kibera level 3 hospital but an bende an gi clinics ga moko ma bende nyalo yuda Tok Tich an gi Antil Medical Clinic ni Kibera Bombolulu kanyo then an gi moro bende Karanja Road iluongo ni St Mary's Medical Clinic. Koro kuonde go kibiro wanyalo ng'iyo kaka wanyalo konyi koro moko nyalo konyi ahinya be wanyalo ori kuonde ma specialist ntiere mokadho kanyo bende wan gi arrangement outside the country maka ng'ato dwa dhi kata thieth India be an ga team of doctors ma dwa timo mano bende koro nyalo refer ng'ato India be. Koro nyaka bia clinic osinyalo miyowa namba. Namba 90726 065 899 0726 065 899. Eruru kamano. Dr. Fredrick Ochenge wadoko ni erokamano makende yudo thuolo bire studio wago mbaka kotenre kod tuo mar bronchitis wadoko erokamano mang'eny. Erokamano ahinya. Emomiyo wantiere kod lakteche molony ma bende nitiere kod tudruoge mopogore opogore mondo mi gikonyo ogandawa. Kawuono wantiere kod Dr. Fredrick wang'i athung'a kidieny mar bronchitis. Wach maduong' mawacho en rateke mag del ma bende biro ka ichiemo e yo makare. Ponono ni neno ranyisigi bende tem mondo mi ine daktari mondo mi iyud konyruok mapiyo piyo. Ne jogo picha mawa eruru kamano mang'eny mokalo ne director na Philip Ochieng ne producer na Pape Chokoth kachiel kod in jahera mar chenro ni erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno oriti masani.